Machiegni kendo Gavana Ahmed Abdulahi oyier kendo kaka jakom mar riwruog gavanas ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga bende duogo kaka jalup jakom gavana ma Tharaka Nithi ma osebedo jakom mochung'ne weche thieth riwruog gavanas koro dhi bedo jaleg gavanas chenro margi ka gavana Mombasa Abdulsamad Nasir ma koro dhi bedo jakom komiti mochung'ne thieth. Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa pod dhi medo bedo jakom komiti mochung'ne weche omenda ka duol no mar gavanas. Gisingo kedo ne counties kendo neno ni omenda ochwal kaluwore kod ting' ma counties ntirego. We, the Executive Committee of the Council, having been duly elected to serve, hereby commit to the following priorities in strengthening the mandate of the Council and protecting the spirit of devolution. 1. The operationalization of the Devolution Training Institute. 2. The implementation of the Strategic Plan 2022-2027. 3. Renewed commitment to the Council of Governors and protection of devolution.